Riwruoge moko mag piny owacho koro kwayo riwruok e kindgi jopiny kod sirikal e kedo gi iye mondo ma giwacho ni medore e kuonde maongore e boma ma Thika kane giloso e kinde mane gipogo chiemo gi gik mamoko ne nyithindo manyiri maromo 68 modak e kar rito gi Masalama Shelter e kanda mar Kiandutu. Giwacho ni kata obedo ni gisebedo ka gin gi keto maino e kedo gi midhiero mar iye mondo go, duoko poko neno kendo gidwaro nitiere mondo ji onywak lwedo. Medo ni nyaka koro puonj jonyuol bende magiwacho ni jiwo nyithindo manyiri edhi yo ka gidwaro mondo nyiri go dhi yo mar manyo kapod gitindo. Kuongea na yeye, nimepata mtu wa kunielimisha, nimepata mtu wa kuniongoza na kunisimamisha. Civic education inaweza fanywa kwa slums. It's not enough ile inafanyika. Wazazi wafundishwe kwa sababu inaonekana hawajielewi. Na organization kama Sawaviwa Africa tunajaribu yetu, lakini kuna so many NGOs ambaye zinaweza chip in. Our cases are the very extreme, or rather the extremely desperate cases from the slums, where you find like a young girl at the age of 17 years is a mother of 2 babies. That girl dropped out of schools, and there are reasons behind that. And most of the reasons it's because of the background, the environment where they live. You find out like some of the mothers are the ones that the parents are the ones that are causing these girls to go into such things. These cases are becoming more and more. And that is why you have found right now, Thika is leading with the cases of like teen mothers